samoro luore ka kituwe mare modhi neno mbele kabe kech kata mana banka no gole thuolo no tiwinjo ka wuoyo mare pod okolokore pod en mana ng'amo chung' gi William Ruto to chung' gi UDA kendo pod owacho mana pache kata banka ne osegole lemono. Erokamano. Victor, just second achiel gima wiya wil godo ni king'ien to doyo widi ni en ng'a kiweyo siasa ne. Aparo ni an kaka ng'at ma waduto wase interact gi mwalimu. En achiel kuom jo siasa ma kopogore gi bedo ni en combative kata wacho pache e ute mag fwambo. To en achiel kuom ng'at ma samidwaro tinyalo yudo. En accessible. Mwalimu en accessible. Moloyo kata mana chairman mamoko gite, oloyo governors mamoko gi kiweyo siasa. Mwalimu ng'at anyalo pime gi Elda Kawino mara ODM to kata gi ODM executive chair Oduro Ngwen. Odoyo widi konyisi ni waromo saa abich tu biro romo saa abich. Kendo kigo simbe moko mako to kogik saa adek oro ni message onyisi ni ng'ata mae en gima opogore. Koro ma achiel kuom gik ma samoro kopogore gi jo siasa kata weche mag siasa to jopiny ok nyal ng'eyo. No doyo widi no en dhano. Kendo en dhano ma kowuok ni tiri wuoth kaka iwinjo jai wacho cha. Tudi wuoth nikech samoro wan bende wasegoye ga ka kwa wacho kwa kako wanyine to waulo ne ga ula lakini ka ji oromo ko kuchocho taparo ne wuodo widi no dhano. Erokamano. Wach mar bugi Ken. Ano ka ubado serikal wacho ni saurubo. Kawuono dhi mapiyo manade. Kabisa. Koso karo chalo chumbi yao.